Oyawre kendo nyako Ramogi Juang kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono akaw thuolo makende mar rwakie nonro mar Gaset mitayo kod an Joyce Oduoro. Okinyi ma kawuono nyako Ramogi Juang antiere kae kod jafwambo mandiko ne Gaset mar The Star mano Godono Sen. Wadakaw thuolo makende mar mondo mi walid ni Gaset mano ma Daily Nation kachiel kod The Standard mantiere gode studio kae okinyi ma kawuono. Oyawre Godono Sen. Ichiw nade okinyi ma kawuono? Oyawre nya Joyce chiemo maber. Erokamano kuom miya thuolo mar duogo kaendi mondo wachak walidh ne jothurwa oboke. Akaw thuolo mar yawo jothurwa kamoro amora ma gintie, onagi mantie Kenya ka kata mantie oko mar Kenya. Kichiewo to yawre to kichako ndo to oimore keneno maber. Aya machiegni nonro mar Gaset. Wantiere kae kod Gaset mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard okinyi ma kawuono. Anno ka weche mag gazede ariyogi omiyo pek okinyi ma kawuono. Ginyalo mana bedo weche mabet chal. Nikech aneno ka gimulo nitiere weche mag somo kanyo, nitiere weche matimore sekta mar thieth, nitiere weche matimore wanyalo wacho ne sekta mar ohala kachiel kod weche matimore mago koluwore kod report mano mabende nochwal ne jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod Raila Odinga. Mano report mar kamiti mar NADCO mabende aneno ka Gaset mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Gaset mar Daily Nation mabende adwani wachak godo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kwa ng'iyo wach mabende Gaset mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono Sen en kotudore kod kaka doho ochungo chenro mar keto e tim mano chike mopogore opogore ma nyaka sani idwa kete sekta mar thieth mano moriwo Social Health Insurance Fund Act mano SHIF, wantiere kanyo kod Primary Health Care Act kachiel kod Digital Health Care Act mabende nyaka sani koro ochungi kamago emoko kuom gigo ma jatend piny Kenya William Ruto dwaro kete e tim mar mondo mi ponono okel ne jopiny chenro mar thieth e nengo moyweyo mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Universal Health Coverage. Ing'eyo ni en reform gima ng'eyo ni court to suspende iluongo ni temporary injunction ochunge mana matin. Gima ng'eyo ni eventually gini ma iluongo ni lori mosewuok e station kata gari mosewuok e station en gima chungo biro bedo matek nekech kanyi ng'iyo kata mana the new authority miluongo ni SHA Social Health Authority ma replace NHIF nyose kete kacha chik nyose bedo gazetted ma kata chairman mar board mar authority no nyose bedo appointed iluongo ni Dr. Timothy Olweny. Gima ng'eyo ni court suspend mana matin lakini reforms nyaka bitimre. Gima ng'eyo ni by end of case no wachni biro lose by February niga manyien. February biro chopo piyo to chako tich. Kamano. Ano ka wach makamano mipeke iti Gaset mar 4 mano mar Gaset ni mar Daily Nation. Iti Gaset mar 4 kanyo konyalo mana dhi iti Gaset mar 4 mano mar Gaset ni mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Iti Gaset mar 4 mana ka kisewacho ni nyaka sani koro doho ochungo mana kuom kinde moko. Mano chenro mano mar thieth mano mago chike mopogore opogore sekta mar thieth. To ng'eyo ni chik ma kama nyaka sani osen wang'e ni jotije mago mondiki machamo sara dwe ka dwe pacho kae ibiro bed king'ado ata malo 2.75 mano mar osara margi. To kopogore kod mano bende jatend piny Kenya William Ruto wacho ni gibiro bedo ka gitiyo kod yore mamoko mag yango ni ponono jogo modhier ma sirikal nyalo biro chulo negi omenda dwe ka dwe. To kopogore kod mano jogo mantiere kod ohala bende biro bed ka imenyo e counties mopogore opogore mar mondo mi gin bende gichul omenda mane buo kumba mar thieth mano mar SHIF kata SHA. Chung mar court nyono break wach mar chik ni to kobuoga ahinya nikech ne waromo gi jo NHIF ne wan gi Judith and many other reporters ne waromo kodgi Naivasha nanyisogi in fact nanyisogi ni one of the aneno ka ng'ato biro dhi e court piyo to biro chugi nikech nitie provision e chik no ma wacho ni kok register ing'eni sani register mar NHIF chalo voluntary lakini chik mobiro ni nowacho ni nyaka obedi mandatory ni nyaka register mako ki register to Kenya yudo gimoro amora kony moro kuom sirikal Kenya yudo ID Kenya yudo gimoro birth certificate death certificate gimoro amora ni nyaka register mokwongo mana neno kai one of the cardinal grounds ma ng'ato the petitioners go the court gwacho ni it's illegal mondo mi itam jo Kenya no Kenya yudo chik mar sirikal no ko register ma number 1 number 2 wach mar medo pesa no giwacho ni ng'eni sani pesa dhi medi gi 2.75 tadier jo Kenya sani especially jok ma yudo payslip en na nying sani nikech obiro ka pesa no endo chopo makata mahitaji gite ok ochopi iwinjo koro kanyo be nitie issue another issue mantie ka chande iyudo ka jotich ma sani mantie NHIF
nye giromo gi CS nyoro na kumicha lakini gibe gi complain ni future gi ni kama nade koro nitie gik mang'eny maparo ni sirikal ne kaw thuolo owuoth gi ji pole pole lakini another thing ma jogo complain ni public participation ok notim maber ahinya koro warito ni mondo wabwinj ni jok mabro agi weche gi doho bro agi machop kanye to koro bro ng'adna lakini an gima ng'eyo gimoro nyisa ni gini en gima osechaka ng'wech the long and the short of it court nyalo mana golo order moro ni mondo sirikal otim gimilo remedial interventions mondo make chikno kik wit oko pi kod nyathi lakini mondo gi rescue nyathi katika piolel kamano aya adwa ni wadhi mana mapiyo piyo kalore nonro mar Gaset walidho mana mapiyo piyo it Gaset mano mar abich mano mar Gaset ni mar Daily Nation bende nitiere wach ma Gaset ni mar Daily Nation omenye it Gaset mokwongo mano paro mabende piny owacho pacho kae mano kokale migawo mar omenda nyaka sani koro nitiere kod paro mar uso kembe mag piny owacho made roma 11 ka nyaka sani kalure kod jatend migawo mar omenda kata kalure kod migawo mar omenda e pacho kae nyaka sani koro gisechako mano chenro mar neno ni ous moko kuom kembe mag piny owacho kata kok uso keto e lwet ji giwegi gino miluongo kanyo ni privatization ka bende iwacho ni mano biro miyo gi bedo kod omenda milionde kata bilionde maponono nyalo konyogi kalore ni migepe makamago moko kuom gi osebedo ka nyagore gi tich ok gisebedo ka gitimo maber ka koro giwacho kae ni keto gi lwet ji giwegi ponono nyalo miyo gitiyo tich gi yo makare to bende ginyuolo omenda manyalo konyo piny Kenya iluongo ni structural adjustment program mar IMF ngini sirikal no promise jogi jo IMF ka higa ne chako ni gibiro privatize magi processes mitimo gi gin bengi mar piny mangiluongo ni IMF machuno ni nyaka kisemi gimi pesa mondi wuog go kama ka in kama tek nyaka magitimre lakini mano boga ahinya en wach mar NHIF en wach mar KICC you know mano karomo mar KICC mabendo keti mondo bed privatized gima ng'eyo ni Kenya kain privatization to ken gima rach ahinya privatization in fact gimoko timo maber ahinya lwet ji giwegi moloyo lwet sirikal nikech lwet sirikal kanga tiene se tone mato gir jopiny pesa kato cham to ngabro logo mang'eny honge lakini gir japiny ngato ka gir ngat machielo ngato kaw seriously lakini mar KCC ni emano boga sana nikech sirikal onge kamoro ma onego bedi kamoro ma nitiere karomo moro ma modern ma kata ka poni jopiny ma ok obiro kaka manche wan gi climate summit sirikal nyalo bedo kanyendo ma showcase gima jop Kenya en lakini gima I hope ni gino bibadhi ok bedo kaendi to kata kapok mano timore wang'e ni kokalo bill no mabendi wacho kae ni Privatization Act mano mar higa mar 2023 nyaka sani koro iwacho ni nyaka bi kaw pach jopiny mondi kapok otim chenro mar privatization to kwa ng'iyo moko kuom kembe mabende nyaka sani dwaro ket e lwet ji giwegi mano mabendi wacho kae ni mano ting'o Kenya Pipeline Company wantiere kanyo kod Kenyatta International Conference Center KICC kaachiel kod mamoko wantiere kanyo kod New Kenya Cooperative Creameries New KCC mabende nyaka sani dwaro mar mondo mi okete lwet ji giwegi kaachiel kod kembe mopogore opogore wantiere kanyo nyaka kod Mwea Rice Mills kaachiel kod Western Kenya Rice Mills mago mana moko kuom gigo mabende idwa kete lwet ji giwegi kata kamano ang'e ni biro bed kikawo pach jopiny to ang'e ni kinde duto e pinywa mar Kenya ka osen ikawo pach jopiny ponono fufumality mar mondo mi ponono kibiro bed kinono e kinde machien kata ka ng'ato tero bure doho to wacho ni dong'nwa kawo pach jopiny to adiera wakia ni pach jopiny kosekaw ibiro kete tim kose oyo mane gima hinyowa mane gima hinyowa nikech pach jopiny timo mondo take box moro to ok ni mondo mi gima japiny wacho mondo oketi mondo timre adwa ni wadog nyaka it Gaset mar adek mano mar Gaset ni mano mar Daily Nation okinyi makawuono nikech nitiere sigana moro mabende omako wang'a kanyo it Gaset mar adek mano mar Gaset ni mar Daily Nation nyaka sani koro nitiere daktari moro mabende oyang nyinge kai kaka Dr. Jiga Patel mabende nyaka sani iwacho ni ne odagi ka omenda moro mar mondo mi otim ponono pim moko mag thieth ma en korka kore nono ni ok en gima kare gino mano miyo riembe tich kata kamano wanyalo wacho ni giko ne to koro obwonjo kalore ni nitiere omenda mano miye kalore ni ponono wanyalo wacho ni noroch ratiro mare kalore ni noriembe tich e yo ma ok ni kare story ni en story malich ahinya nikech adier ka osiptende matiyo buk mang'eny chuno dakteche mondo timne jopiny test moko nego tim so long as japiny chudo iwinjo kidhi kacha tinyisi ni tem pimni to ging'eyo daktari ging'eyo ni gino endo ok dhi konyo jatuo
meda bill mondo mi jatuo mondo chudi, especially kosefwenyi nigi insurance. Osiptende especially private hospitals nigi tabiano. Amor nikech nitie dakteche moko nigi integrity manyalo kwer. Nitie daktari mindi no kwero hospital man Kisumo ni ok obi timo test goeko nikech nong'eyo ni test goeko ok dhi konyo jatuo mane dhi timo, kini miyogi chula bill. Koro kane jogo riembe tich odhi e court, sani court nyo awade 16.2 million for wrongful dismissal and unfair dismissal. Anaparo ni mano gima ber kabisa. Atakuwa ng'iyo omenda mabende Dr. Patel, mano Dr. Jiga Patel nyaka sani wacho ni ne odagi timo tests mopogore opogore ponono ruako ji od thieth kacha e yo ma ok ni kare kachiel kod kata timo CT scans. Wantiere kanyo kod omenda madero bilion 2.5 mabendi wacho no miye kanyo omenda mar damages. Wantiere kanyo kod omenda milion 5.85 mabendi wacho kanyo ni en osara mare mabende no osechokore kuom thuolo mar dweche auchiel. Mano kochakore dwe mar 11 higa mar 2021 nyaka dwe mar 4 higa mar 2022 kachiel kod omenda mabendi wacho kanyo ni 3 months salary in lieu mano of notice mano maderoma milion 2 gi 1,900 1,925 mago omenda mabende wanyalo wacho ni kore lach ahinya. Kata kamano en gino makare ahinya ma daktari notimo nikech adira kidhi ute thieth moko. Ute thieth moko nyaka sani ahinya mag ji giwegi gin tiere oko mar loso pesa. Ok gingi maslahi mar jopiny. Ponono ng'ato dhi kacha no tuo, yes gibiro thiedhi michange yo makare. Lakini pesa mibiro weyo kanyo inyalo kata uso kata lo moro mar mondo mi itieka mano wanyalo wacho kata ni bila mabiro gibiro kelo ni kanyo to kisetieko thieth. Ahinya ni gineno card mar insurance. Koyudwa mi test nyaka maonge. And then minima pek mondo konyore ichuni nyaka dhi pala. Kara samoro nigi teko. Adon wadhi mana mapiyo it Gaset mar auchiel mano mar Gaset ni mar Daily Nation. It Gaset mar auchiel mar Gaset ni mar Daily Nation osen wange ni kamiti mabende yande oketi mar twaka mano mar kinda Azimio la Umoja kachiel kod Kenya Kwanza gikone ne gichwalo report mano ne jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod Raila Odinga. Nyaka sani kori wacho kae ni pogruok e paro oseneno ahinya e kweth mar Azimio la Umoja. Nyaka sani koro gai mar Azimio la Umoja Raila Odinga sani koro luongo romo mabende biro bedo ka kelo jod bura mago mag Azimio kumora achiel. Karomo makamano biro bedo ka timore tich adek mano mar jumani mar mondo mi gipor wach ahinya kotudore kod report mabende no chwalnegi. Report mabende moko kuoma jogo mantiere e kweth mar Azimio wacho no komulo pek mar ngima ma jo Kenya kale gi sani. Report ni to dhi kelo koko mang'eny kaka nene. Odhi kelo koko kanye Azimio kose Kenya te. Josiasa, you know, josiasa. And then jopiny be sani, ing'eni jopiny ok dwar sirikal ni ahinya sani nikech cost of living gi taxes gi. To ka Raila bro chako timo mistake ma timo Uhuru kinde cha no dhi chako associate gi jogi closely bro cost politically. Aparo ni obiro advice monego yudi. Nyakora Ramogi jongo tudore kod mano report mabende ne pedi ne jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod Raila Odinga mabende wabiro bedo kwa twake chenro mar mbakoro mabende biro bed ka itayo kanyo kod Cleophas Oluoch. Wadhi mana mapiyo sen kaloni ni nonro mar Gaset walidha piyo man mondo mi wamula ne moko kuom gigo mag Gaset omenyi. It Gaset mar 8 mano mar Gaset ni mar Daily Nation. Odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya William Ruto ne luongo romo mar apoya mano mabende no bedo godo kod jotend migepe mage mar mondo mi nyaka sani koro giket piny okenge makare manyalo konyo e rakruok kod midhiero makoth mapek mar El Nino medo kelo e kor gwenge mopogore pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ni 10 counties mana kwa nyalo ng'eyo. Iwacho kae ni 10 counties okwa mar mondo mi oti kod omenda maderom bilion 7 mabende oket tenge mano mar konyo jopiny ma midhiero mar oula osebedo ka kelo ne midhiero mopogore. En gima mako dhoga kanyo manya uwe machuoke ni gimako dhoga ni ywaruok mantie sirikal mamalo gi mapiny. Gini wach mar El Nino en gima ne ging'e chon ma programs onego bed ni keto ke yawo dho olalo ke yawo kumanade magi monego bed ni giloso. Sani koro ywaruok chako bed ni un monego timo ken wan ni wase orunu pesa and then pesa magi oro magi wacho mondo county tigo en county gimiluongo ni shareable revenue. En pesa ma sirikal onego chulgo, sirikal ma county onego chulgo jotich, onego chulgo osara, onego timgo programs gi. Onge special kiti
mane giwacho ni giset aside 10 billion mondo mi gikonygo counties. Apani kanyo nitiere equations. To bende neno kae wang'e ni magi duto ne wacho odiochieng' manyoro bende kinde ma bende ne oluongo twak makende mano e State House kacha. Nyaka sani koro iwacho ni kar jot mar jatend piny Kenya odagi wacho ni midhiero mar oula en gino miluongo kanyo ni national disaster. Ka nyaka sani iwinjo kiwacho ni ponono koth makama osebedo kokelo bere counties moko. Akia ni joma pio ula ywero to pok gineno kosango matimore. Koseponono en mana temo wuondo jopiny ni situation ok rach ahinya. Kata kamano weche manyien mosebedo kwa kelo ne jopiny. Wano ka jopiny hinyore matamra gi nono. Ji maderom 76 osewito ngimagi kaluwore koda koth mapek mamedo chwe. Oula oseywero ji. Mier mopogore opogore nyaka sani koro ji ok nyal dake e counties mopogore opogore. Sani wacho ni counties 38 pio ula osekele midhiero mopogore opogore. Akia gimomiyo sirikal to dagi ni ma ok en national disaster. Kose national disaster onego bed machalo nade ose. Gima ng'eyo ni en problem mana mar jatend piny William Ruto. En mano kere problem which was avoidable. Ing'e ni kane elino chak, kane obudho kidogo, kane pok ochako nokwer ni elino koro onge. Koro ing'e ni boko dwaga luongi ni El Nino, no mana luongi ni en koth mang'eny, en hand strains. Koro mane gima gitemo kawo mondo gikud wi jatend jopiny. Wanyalo wacho ni en wich kuot ni koro ok mare magitemo kawo. En osekoro nosekwer ni El Nino onge ma sirikal relax gimoro amora mane preparation mano nyaka bed ni timore. Problems en mano cause nikech nikech ji aka met ministers ne timo tijgi noduogo wacho ni koro weuru gini onge El Nino. Ni koth onge obiro mana bedo koth moro matin. Koro ing'e ni ka relaxation no koro konya biro mochako la nan wrong jowadwa watimuru maber wich kuode makoro hinye. But ka ber ne ber kokwayo jo Kenya ng'uono kata kamano wach kan omenda maderom bilion 10 en omenda mabende sirikal mamalo biro bedo ka chuolo ne counties manoko chakore juma manyien mar mondo mi okony godo jopiny manyaka sani koth mar oula, koth mapek mar El Nino osebedo ka kelo ne midhiero mopogore opogore. Adwa nwadhi gazet mar 10 mano mar gazeti ma Daily Nation. Wang'eyo ni gino malich ahinya mano timore pacho kae, gino mang'e ni jo Kenya mathoth wigi ok nyal wil godo, mano tulo mano muoch tok yiero mar higa mar 2007 iluonge kanyo ni post election violence mano mar higa mar 2007-2008. Nyaka sani koro International Criminal Court mano ICC nyaka sani koro ochunga kata oloro kes makamano mabende no mak ne jogo mabende ni wacho ni ponono ne nyayo tulo mabende no miyo joma thoth ahinya owito ngimagi e pacho kae ka moko kuom gi bende no yudo hinyruok mopogore opogore. Gima mako dhoga kabisa ni to victims kata jok mano hinyore gin be gibiro yudo haki gi nikech Uhuru gi Ruto gi jok mane gin go kande koro gin to wegi ni kesi ok picha kel kendo to victims to mane penyo madwa ni mondo kaber jogo parie. Akata kamano nyaka sani wacho ni kaluwore kod ICC Deputy Prosecutor mano Nazat Shamim Khan nyaka sani koro wacho ni apisi mare ok bi medo timo nonro kata ok bi dhi mbele ko timo nonro moramora kotudore kod tulo mano muoch mano toka yiero mar higa mar 2007-2008. Wang'eyo ni nitiere achija auchiel mabende no chwala e dono mano mar ICC mayudore Hague e pinyno mar Netherlands. Kata kamano wang'eyo ni achija ariyo madito mano jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod Uhuru Kenyatta nyaka sani gin to koro wanyalo wacho ni koro bura makamano koro rumano ka picha mabende oket kanyo gazeti mar The Standard Daily Nation oketo en picha mano mar higa mar 2014 mabende johera mag Uhuru Kenyatta ne koro gimora dua toka Uhuru Kenyatta nosegol nyinge oko e bura makamano makoro embe ne miene e wi bedo kod lwedo e tulo mar higa mar 2007 kachiel kod 2008. To mana kaka iwacho victims onego beni yudo ratiro margi kik ben ni ponono koro bura oserumo jomoko podi nitiere kod lite chunygi to ponono jogo mano mak ne gi bura to koro wanyalo wacho ni breathe a sigh of relief ni koro giko ne bura makamano koro rumo. Kata kamano wantiere mana kod geno ni jogo mano yudo hinyruok oyudo ratiro e yo makare. Adwa ni watie kod wach mantiere it gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation kapok wamulo gazet mar The Standard. It gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro wang'eyo sen ni en it gazet mogik kanyo mano akere en page 46 kose aya kata kamano nyaka sani wang'eyo ni duoko mag penj mag KCP nogolo ayanga mano chieng'
mano chieng' juma mokalo. Kata kamano jonyuol gi skunde mopogore opogore osebedo ka wuok oko ka gichwalo ng'ur ni chochni nitiere. Gidhi e doho ka koro gichungo chenro mar timo gino miluongo ni Form 1 selections. Ka giwacho ni ponono nyithindgi nyalo bedo e skunde ma ok oyangore kaluwore kod marks mane nitiere kod chochni mane giyudo. E wach mar KCP ni gima kuodo wiji kabisa nikech KCP ni en the last KCP mane itimo. I expect ni mondo serikal otim gim put their best foot forward. Reserve the best for the last. Lakini wanno ka kendo koro chochni bedo mang'eny. Nitie a lot of questions kaendi. An the first flagging was SMS platform no fail. You know, that delay 1 hour delay or thereabout. Then kisomo state mane neko golo giwacho ni ng'eyo ni gino delay to SMS result mano urgi SMS ka bene ne ntie gi problem nikech ne gigolo gi platform mopogore mok en authentic. Koro mako kan ntie a different set of results mana SMS kwanyo mopogore gi original one. Kanyi gi ntie question mano bene gilero. State bende gino bende chakwa ne gigolo result on Wednesday to ka result no golo on Thursday. No can take question kanya. And then gichak giso result more ma 75% mar science mar the whole class cha. Giso ni man is just normal, just coincidence, not cheating. Upon in take question kanya. In any self-respecting democracy, NEC officials don't resign te. Kare mana chakri education si kata PS. They say gigweta ogite. To kare mana president segulo comment. Nekech nitie nyithindo mang'eny ma koro nigi kiwondo ko e chunygi ni be result man go chande bende en mara adier, you know. Nyathi moko timo maber samoro ywak ni kamoro mara ni ok en mara. Koro aparo ni this need for clarity mondo gi. To bing'eni ose ni ng'ato nyalo bedo ni penjore nikech kwa ng'iyo kae. Owacho ni skunde mago jonyuol mago ma oheo 200 mawuok e skunde mag primary mago mag ji giwegi. Nyaka sani koro gine ma koro gichwalo bura makamano e doho mamalo mogik ka koro gidwaro ni ochung ka bende koro gidwaro kanyo mar mondo mi otim nonro matut kata oket ni kar timo kar apise mag duola ma tayo penje pacho ka eneka mar mondo mi obed declared kaka crime scene kalore kod chochni e duoko mag penj mag KCPE. Penjo nyalo bedo ni ang'o momiyo gin mana skunde mag ji giwegi, ang'o momiyo gin mana private schools, ang'o momiyo pok waneno ka skunde mag piny owacho wuok oko ka ponono chwalo ng'ur makamagi. Ing'eyo ni mostly skunde mag private gi gin joma nigi yuto maber. Gin joma nigi pesa, gin joma tiyo tije maber, gin joma nigi ohendni maber. Gin gi duol. To thothne jok madhi e public schools gin joma families must struggle. Family must struggle ni endi gin gi onge duol moro ma ginyalo wacho mang'eny ahinya. Wang' ni gino mako jok manigi pesa giwinjo ka nitie weche mang'eny. Ginyalo kata mana afford lawyers like Omari gini musiepna ma gidhi gi court ma gidwar press conference ma giwache. To families ma kamoro nitie in rural places gin gi onge duol mang'eny. And then bende pile gimoro komako joma nigi pesa iwacho wachgi ka nitie jomoko moko yudo joma yuto gi tin weche gi bedo makidogo. Anta paro ni sirikal nego wach ni jogi dwani mondo Form 1 selection bed stopped. Ang'eni coach ok bi nyalo timo mano gi pacha nikech implication is very huge. Osen mita nitiere wach momako wang'i gazet ni ma Daily Nation ka waloro gazet ma Daily Nation wamula ne gazet ma The Standard bende piyo kapok waloro nonro mar gazet. An wach momako wang'a kabisa en wach mantie page 10 mana is a brief story kanyo ma wach ni court doho brogolo duoko e wach mar ng'at mane coalition mane ma is the majority in National Assembly. Anapa ni mano is a big story kanya endo nikech ingeni sani wangeni Kenya Kwanza emani majority lakini jo Azimio no ng'ur nikech ka nigo kwandgi jo Azimio manigi wajumbe mang'eny lakini ntie moko mono bedo poached. Iparo kaka parties like UDM no wuok kodgi maber akegi mano migi lakini wuok kodgi maber magi crossover. Kora bro winjo nikech ingeni kaponi kod dang wach ni Azimio manigi majority implication man kanyendo bro bedo maduong' nikech Azimio nyaka koro yier speaker, nyaka bed gi committees, gibed majority leader, gik makamago eko. To mana kaka iwacho ni mano 3 judge bench mago ma yudore e do mamalo e pacho kae mano tarik 26 dwe mokwongo mano higa manyien ma gibiro bedo ka ging'ado bura makamae mar mondo mi gikel tek e kind Kenya Kwanza gi Azimio. Koro doho ng'ad ni aya kind Kenya Kwanza gi Azimio majority nitiere kanye kata kamano warito mar
winjo ni ponono ratila biro yiengore kanye. Adwa ni waket tenge gazet ma Daily Nation, wamul mana gazet ma The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi ajonge gazet ma The Standard weche mopogore opogore bende omi pek moko kuom gi bende waselidho e gazet mar The Standard. Kwachako gi malo kanyo en kotudore kod jonyuol manyaka sani koro odhi e doho ka gidwaro no chung chenro mar timo yiero ne skunde mag sekondar ma jopuonjre manotimo KCPE mano higane skunde mag sekondar ma gibiro bedo ka giriwore godo nyaka sani koro doho ochungo chenro makamano. Wantiere kod omenda ma nyaka sani koro iwacho kanyo no ket tenge mibiro bed ka itiyo godo e kedo kod midhiero mapiyo ula kele pacho kae. Weche mag tuke be naneno kanyo. Leopards struggle to regain form. Wantiere kanyo kod UAE planned to use COP28 as oil deal. Mago weche matimore pinje maoko. Wach mabende gazet mar The Standard omenyo maduong' gin mana weche mag NHIF. Kanya kasani koro jotije moko ka NHIF chunygi koro goyo kibi kalon ni nyaka sani nitiere lokruoge mopogore opogore mitimo kacha. Moko kuom gi bende biro bedo kalalo tich kaluwore kod chenro manyien mar thieth midwa kete pacho kayo sen mana mapiyo piyo ka watieko. Gine mato wach mwasewacho lakini gima ng'iyo ni akeni Standard akeni stochi gini okay ging'iyo wach mar court order ni kech ngini Nation wach mar court order no endo kech okano ga gimiye nikech the current issue about en wach NHIF ni gino nitie injunction makoto golo lakini gima ng'iyo ni nitie plan ma sirikal oketo ma gibiro no ka giri absorb joma tiye NHIF moko lakini gima giwacho ni gibiro timo negi vetting afresh application afresh mondo mi gichak manyien. Gima ng'iyo ni jomoko biro tiji biro lwaro oko kane yudo tich NHIF gi yo moko dhi kar to ki qualify gima ng'iyo ni samoro nyalo lwaro oko kane yudo tich e tok tent kata kamano pono ni nyalo bed kigweyi oko. Wach mabende pod adwaro nwang'i matimore e piny owacho mamalo kwa nyalo mana ng'iyo bathe kanyo. Wach magazet mar The Standard beno menyo nyaka sani kori wacho kanyo ni gino mabende Ruto Raila ondika kanyo ni what Ruto Raila proposal on law mean to hustlers. Wang'eyo ni mano toka no se pedne gi report mano report mabende ne olos kanyo kod committee mar NADCO. Nitiere weche mopogore opogore ma koro sani onyedhore lela kata kamano sen kalure kor kapachi in kaka jafwambo. Bende paro ni japiny oyudo ber moro amora e report makamano. Aparo ni gigi kikonyo japiny. You know, samoro kunyal konyi directly kata indirectly. Ngini gima biso bedo konyo mathagwa Kenya ken wach telo. Jotelo ka yware kata mana jopiny ok nyal bedo maber. Ka gidwa loso offices gi eki, ka gidwa loso ka piny nigi kwe, nitie ka japiny yudo ber. To an naparo ni jok ma complain ni report ni ok okonyo japiny in terms of cost of living. Gibedo gimiluongo ni disingenuous ogin honest. Pek mar ngima no kata cost of living ma ema jopiny ne yuago matamra gi non mano tidhi konyo yo machalo nade. To komiti ni ok nyal konyo. Ngeni man tij sirikal, you know, en tij sirikal moseyier mondo obed gi policies. Opposition ok nyal bedo gi policy to push ni achuno nyaka tim kama ok nyal timore. Mano gima ok nyalre kabisa. Aya giwacho keni gi reduce cost ginene fuel prices. Either timo nango to gini is mandated from IMF. Giwacho ni gima kamoro ginyalo yie mondo gitim then wach mar travels nikech you can see a lot of pesa mo very wasted to ka jatend piny iga ni kendo se travel osedhi oko didi koro kanyo penje ni mano be wan gi gimo yut be report no kata recommend gimoro ma substantive bo nyalo konyo jopiny. Anapa ni en talk shop gima duong' ni siasa is expensive and kata kingiyo kata mana US gin gi seats mang'eny kabisa. Onge chiemo biro nyisi ni jo siasa onge kom. Jo siasa nyaka bed gi kom to be nyaka chule maber eka piny bedo gi kwe. Ero kama na inyago do neseni wach ni mogi kachiel kod wach maponono jo piny nyalo bedo kod geno ni biro neno odiochieng' mankinya e gazet. Ana adanyis ma jo piny ni wameduru koth ngini pod chwe. Jowa pien gi materi kabisa kendo nego dhano. Piny ng'ich ni endi warwokre mawuom to bende sirikande wamantie gwenge kik wane oula ni kagima en disaster kende kane wanyalo conserve pigni nikech gimogen santo koth chwe to kiny chieng' no rieny to wan wakos pi kwanyalo dwaro mondo mi pigni obed conserve mondo kiny okony jowa mondo kiny okony jamni okonywe e puothe nyalo konyowa. Sani wapidh bende yien an mane gima pod aywago nikech kane wapidho yien maber to nikech ng'eni hali mar yamo bende lokore iluongo ni climate change. Kane wanyalo yudo mondo mi wane ako biro konyore tieng' mabiro obiro konyo piny kabisa. Otherwise gima dhi luwo kawuono dhi medo luwo wach El Nino ni endi
an gi wach KCP ni pod en story maduong' kabisa moko nyalo yudo. Of course ing'e ni jo Azimio bende romo at Jaramogi Foundation, mano big story kanyo ma bende wakete wang'o kabisa. Ayro kama na inyago dona sen kom ka thuolo mare okinyi makawuono ibi wabed kod nonro mar Gaset. Walid ne nyakora Ramogi gigo mantiere Gaset. Nyakora Ramogi Gaset momori e kin mano ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard. Inyalo dhi nyiew ibed pinya isom e yo makare. Wan wasemi siso mar ng'eyo gigo mantiere e. Akaw yoyo maduno gi sani tok yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kama twak kotudore kod chal mar Kenya. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV.